onge. Mano minuongo ka jo business community nyalo wacho ni koro wabe wadwa rito ang'owa. Wadwa ritore kendwa. Nwach kobila ok nyal konyowa. To watim nang'o? Ma kila ang'o. Obila ok nyal konyowa, watim nang'o? Omiyo jopiny nyaka mi obila authority. Ni ng'ama janjore to wayienu mondo kata ken goyo tiende gi risasi to ugo mondo utur. Mondo bed ni luoro moro nitie. Gimomiyo bati ng'ato ok nyal biro kama wantiere kasani. Yes. Nwach ging'eyo ni kibiro midonjo Royal Media ka sani to nitie obila oko ka bro goyi gi magina to ng'a bro penjo onge. Omiyo jopiny nyaka mi obila teko mar rito mwandugi, mar rito ngimagi. Kik bed ni jomoko bedo jonjori gitimo gik moko mondo obila ogo gi risasi asto bang'e giwacho ni obila rach kata obila timo gimoro. To timbe moko mabeno kaka koro nyathi moro manyocha ogo wiye onge silaha. Kata obed mana notim ang'o to onge silaha. Kata oyanyi ok inyal goye. Gik mancho timre kaka mago jwanka. Ni ng'ato ni osemaki, otere e sel, onge silaha, en helpless. Iwiro ng'ute inege. Mago gik maketho nying obila. Kendo miyo trust mar obila gi jopiny bedo marach. To jobila ni very important ne japiny. Ni en ye ng'ama itiyogo keto ni nyaka piny bed gi kwe madwarore. Omiyo jopiny gobila nyaka ti together. And jopiny nyaka konyo obila. Kiluongo ng'anyo to janjori obiro, in iwuon konyo obila, umak ng'ano, utere. Obila bro bedo mamor kabisa